kata vice chancellors mar mondo mi obwoga lecturers masani nitiere ng'anyo kalure ni kosebuogi ni ibiro bed ni riembi e tich tadiro diringe ni e Kenya ka nyalo bedo ni yudo tich tek to mane ma seche moko ishikilia kata bedo ni nyaka sani koro uramo ni kata bedo ni mane tich mushikilia to dwarou to nyaka chop e kare kudoge class nyalo bedo ni vice chancellors nitiere kaka sirikal tiyo godo mondo buogu e kinde ni muntiere ng'anyo mondo koro ujwang gigo mudwaro mondo koro udoge class. Erokamano Joyce, mana kaka iwacho no en mana adier. Nikech kata an mawuoyo kodi sani, an asebedo threatened with the death, I will be killed. To mano pod ok obwoga. Nikech kaka Dr. Ato wacho, kisewuok ni in jatelo to in jatelo, onge dok chien. And gitiyo gi threats maka gi kacha. Nyocha neno university moro ka gikawo polise ma gitero kuonde mamoko gikawo watchman ni marito nyithindo. Ere kaka diket japuonj ni opuonji gi polis karite nikech puonjo is a technical profession. Okay, donji ka gimi ng'at mago nyundo tigin. There must be ideas mana kaka wache mbele kanyo. Nyake tem research, me gimora mora, me tem methodology, ma ikri kokidwa puonjo. Koro kikelo police no biro konyo. Kiketo watchman ni mondo orit nyithindo, mano biro konyo. Ngima masani in the 21st century. Workers jotich tiyo maber ka gibedo motivated. Komigi mijingo. Mano is the only way forward. And our mijingo en mondo miwa 9.7 billion. Aneno barua maroka biro forward ni Joyce. Kaka the treasury is not committed to 9.7 and even 4% mar annual increment. Monego bedni bedo higa ka higa. Waler ni man. Nikech ka lecturer ondiki higa ni 2024. Ng'at machielo mar public service ondiki 2024. Koro, Vice Chancellor dwaro ni one, wadhi below 4%. Nyocha waneno ka SRC omiyo jo serikal mamoko 8% annual increment. Koro in idog 3.5. Ng'acha higa manyien ogo kan 8%. Aya udhi higa mar ariyo en ogo kan 16%, ito koka in 7%. No ndiku kanyakla qualification urom aye to bangi gini apar. Dongo ngane ni scale machielo to ibe in another scale. Koro wawacho ni threats gi ok bitimo wa gimoro, ok gibiteto wa wan kar tiendwa. Wan lecturers wan kar tiendwa. Kagi yero to giriembo waduto. Gisebedo kagi ndiko show cause letters en months. Nwa koni umago wabiro bind in booklets. Aye to wami yogi back. Kaka strike room. Mane madawar to sirikal wetiyo gi vice chancellors. And mara date, vice chancellors gin our colleagues. To gimabuogo gin giyudo state corporation, a CEO scale mar state corporations. Koro gin baden ma waneno gi kato ng'ad marom nade gin ok ochandogi. Omiyo koro gitiyo kodwa gang'enge ma ok ber. Reasoning iwacho ni ng'aw somo nego bed ni is refined. Reasoning onge. Iyudo kama jomoko yenyo ayany mar jokwa ma ok kare. Joyce mage mwa condemn and wagoni ero kamano mar miwa thuolo mondo wawachi gigi ang'enga odichien. Ero kamano. Aneno ka ote moro ka